Ageno mage magintiere godo ahinya odiochieng'ni. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu, ka achiel kachiel awuok e chiro ma Jubilee mayudore e chuny bomani ma Kisumu. Madwani akaw pach jo ohala kachiel kod jopiny ma bende yudore e alworani. Ginyiswa ni to ang'o ma gigeno winjo kotenore kod twak mar jatend piny Kenya William Ruto mogeno golo odhiambo ma kawuono chakre saa 8 kotenore kod chal mar piny Kenya. Adhi teri achiel kachiel irgi ka ok aketho seche mondo ginyiswa pachgi ni to gin gik mage magigombo ni jatend piny olose, gigo magineno ni owinjo bedni itwake kata ing'iyo machiegni, to gineno ka samoro ok osekete maino ahinya, kata nitie gigo mabende gigombo no med lose mondo mi piny Kenya odog kama ber, kata ochumi ma pacho ka ma bende oridore odog piny. Machiegni abo chako kodi kiang'ia kamera mondo inyisa ni pachi chalo nade, geno mage ma in kotenore kod twaka ma jatend piny Kenya William Ruto geno golo chakre saa 8 ma kawuono kotenore kod chal mar piny Kenya. An gima nagombo ni mondo gi nyinga iluonga ni Daisy Achieng' Odhiambo, aja ohala ma Kisumo Jubilee Market. An gima gombo ni mondo President Ruto wang' owuoye gin weche machal kama. Namba 1, waonge garita kwe maber mar wan kaka wan jo ohala. Seche mwawuok ka wadok ot, waneno matek nikech tije onge ne nyithindwa ma nyithindwa nyalo tiyo. Koro chuno ni nyithindwa samoro donjo kama koro girito wan wa mama, gitong'owa to gimayowa pesa. Mar 2, gima gombo ni mondo President Ruto wuoye en wach mar SHA manokelo. SHA ni ok osedhi kodwa maber kaka wan jopiny. An na ja NHIF. NHIF na kana dhin mondo mi ang'i mondo thiedhago, no ok nyal thiedha kata nyithinda ok nyal thiedhi nikech gionge gi chenro malong'o ma giketo e yor SHA mondo jopiny oyud kaka nyalo thiedhore. Mar 3, piny osebedo matek kendo ngima tek tweta. Masani mondo iyud kaka inyalo kawo kuon mikete mesa tek kabisa nikech piny oseidho, mwandu beche osebedo malo. Ikawo siling' ni 15,000 idhi werogo, iketo gik moko e mesa mondo mi usi, mondo iduogi us pesa nino maduogi onge nikech otek, piny tek makoro gika makoro sani piny ogiko odwa e gope. Ikawo gik moko gi bei matek iketo mondo mi usi, kiseketo kanyo pesa no kiuso ok nyal duogo. Koro wayudo ka koro sani piny tek, nyaka gope manye wakawo loans ma waholo kuom ji momiyo wa mondo mi walok go waduoki. Gika makoro kwa nyal duoko loans gi, waonge gi pesa mwanyalo duoko ne jogi nikech piny osebedo matek. President Ruto gima kwayo ni mondo mi konywago tije pesa mang'eny ma umetenga, umeweka, umetenga uongo milioni 28 yenye utafanya. Ne akwayo ni mondo were godo. President okaw pesagi oketnwa kama wanyalo hole pesagi to walokogo, kar mondo okaw pesagi otero e dinde mamoko makoro gika makoro yware nyaka gi jokopere. Ok en tim maber. President otim maber. An iluonga ni Eunice Atieno. An nabiro kaka mama mboga. Akwayo President Ruto kano campaign, an achiel kuom joma notiyogo maniluongo ni mama mboga ka. Koro sani an mama mboga, an mayudo ka koro nyona, an mama mboga, ok ayudo ni kata puonjo nyathi kende, koro tama an mama mboga. To kane Ruto campaign, to an ema notiyo koda moyombo. Koro akwayo Ruto ni mondo pare mama mboga moko manowuondo kano campaign kande. Wantiere pod wantie kendo pod ong'iyowa. Warite 2027. Kadwa wuoyo e odhiambo masani gi nyinga iluonga ni Quinta Ageng'o, ajo ohala mar Jubilee. Adwa wuoyo wach makoro President dhi wuoyo godhiambo saa 8 kama. Awacho ni ong'iye mama mboga no campaign koluoro inchi teko, wacho ni mama mboga gi boda boda emane sirikal, to ok waseneno koketo mama mboga kata ma sirikal kata achiel. Wadwa ni okelnwa loan mondo walok go kech mama mboga emane sirikal sani. Mar 2, nyithindo somo to onge tich. Ong'iye youth, okawe youth okete tich mondo tich odhi maber. Youth owe manyo wa gionge tich, emomiyo gimayo mon kowuok e ohala godhiambo kendo ginego gi. Mar 3,
mon ma isiki lal godo sani mon oselal dweche adek mon madi 100 oselalo ngimagi ong'in wangima mar mine mobedo kaselal ero uru kamano. Mana kamano Cleophas mago e moko kuom paro mag jopiny ma bende ogolo e alura ni mag Jubilee. Pod wadhi nyime kod twak kod jopiny mondo wawinj anena ni to ang'o ma gigeno e twak madhi biro e kaltre saa 8 ma jatend piny Kenya dhi golo koting'o kod chal mar Kenya. Ka ok kamano to abiro duoko ni mondo wadhi nyime kod luwo weche moluwo e kaunti ni ma Kisumu. Cleophas an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ibago twak makare gi jopiny e kaunti ma Kisumu wawe mondo manyo weche mamoko duche makono kwa rito twak ma jatend piny Kenya odiochieng'ni koromo saa 8 mar odiochieng'. Erokamano ahinya Millicent. Oduogo studio koromo gi jwang' kae moda ka uyueyo masani kona kano aka uyueyo mondo duogo wakao twak wadhigo mbele to wach mar